piny William Ruto ka entiere e kanisa ma yudore Nyahururu kama otime limbe mare. Ka wadi nyime wayudo ni kanisa mar Holy Family Basilica kod Catholic mangima koro dwaro mondo oganda jo Kenya ochiw pachgi ewi paro mar chik omenda ma higa 2024-2025 maonge luoro. Kanisa mar Basilica koro okwedo paro makamano ka giwacho ni ok kony oganda jo Kenya kendo kwayo gi mondo gichung' kanyakla mar kire oko e kinde yalo ma kawuono. Moko kuom rowere motelo e ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ojiwo oganda jo Kenya mondo osir ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka. Ng'anyo ma kawuono ichano kochakore saa 9 kawuono GPO nyaka archives. Remember, not all storms are destructive. Some are taking you to your salvation. I give an example of what is happening in our country today. It is well intended. Can you take it up? Play your part. For a very long time, the church has been a pillar of justice and a voice of reason. This too is a matter that the church should stand firm in. It cannot afford to be impartial. Reject the finance bill. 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 Reject the finance